Lig mapiny mar adhula mano mar FKF National Super League orumo ka klab mar Nairobi United ne odhial kaka joloch e season ma higa mar 2024 2025. APS Bomet notieko e thuolo mar ariyo, thuolo mamiyo gigoyo okang' mano mar donjo e lig maduong' mar FKF Premier League e season manyien. Onge klab mowuok e gwenge kata mawuok e gwenge ma Nyanza mabiro donjo e lig maduong' kawuok e lig mapiny mar NSL. Klab mar Mofa mano mogoyo tach mane kaunti ma Homa Bay notieko e lig ligno mano e thuolo mar abiriyo e chung' mag timbe e kind e kind e kindgi mano ka tim mano mar Kisumu All Stars notieko e thuolo mar aboro ka All Stars ma osebedo gi pek e yore mag omenda nigi geno ni lokruok nyalo bedo kapok season manyien ochakore. Migori Youth kamachielo ne otieko season e thuolo mar namba 12 kod points 41. Riwruok matayo tuke mag adhula mago e pinje mangima FIFA ne ogone Muhoroni Youth matek kendo gologi e lig mano mar NSL tok yudogi kod ketho mar chano duoko e tukegi mokalo.